karkanyo weche mathoth ahinya mane Tom Nduku bendo lose motelo institutions gi gin mage mapono no nego bed ni medo e gwengewa makaluwo mondo mi ochiw thuolo gi mag tije ang duogo mano penyo machielo madhi penyo kaka Tom Nduku iseleronwa weche maga bombe manindo ahinya Nyanza manyalo bedo gi thuolo manyime mano mar chiwo thuolo mag tije ojiwo ohala uchumi ni obede moro monya wacho ni en moro ma otegno ma jo anyalo yude e gik mathoth mantiere karka ing'eyo wan manyaka wabed gi gima nyalo miyo mtoka mokelo oduma bende ting'o gimoro mago ting'ene kaka inene sani en wan mtoka mokelo gimoro en ko ato wana pesa wa and that's why nene penjo mi penjo wan pesa kwa hili shena en kamano nango pesa kwa yudi nikech wan kwa di waboso dhiango kinyi to kwa di siro to pesa cha duto ngama wadhi nyiewo rabolo kuome wadhi nyiewo mananas wadhi nyiewo maembe nikech nyocho othaga kabisa maembe Nairobi kanyiewo at 30 bob to dara kenda nyiewo at 40 bob kuna penja to what is wrong nyaka bentie problem kendo kata masembo manwa nyiewo traffic bende tina nwa nka dok piny ngeche ni nitie problem koro problem ni leaders nyaka rangi and oganda be nyaka rangi wa create environment moro ma trade marwa nyalo dhi nyime gi gima wan go wakuongo wati gi gima wan go ing'eni chon Cleophas wan mapera ne kwa nyiewo Ugenya wan ana chako romo kuma pera mi usi siro bondo wan mapera ne gima ne pono ndimi gi ne gin gik mi pona today ing'eni they have become a commercial asset koro gima nyaka wawinjire en mokuongo ji nyaka identify teko gi kama ntie to wan teko adwa bedo maraj nige ngata ing'eni jaga kimba kiani winjo gini e diere manyichi in kodo machiegni ja nyicha kiunja kata nyathi manyonyuol ne nani ititu to ititu to nono anga poko nyole to gipenye riso momio okonyal iwacho ne gran kinya dwa ne dhi kibarua to niye no riembo wane jo ititu ten kama ititu no ne ko ne no anga poko tin mani ibinja so gigio so mio gikwa ko so de maber ka koganda ibinja koro gimanya kwa winjire wan mondo gigio timre en nyaka waduto wang'eni ko kinyal edi bed japur mamiyo ng'ama usi siro cha gima miye gima inyalo yudo go msara ara nene sani gwen has become a commercial business chon gwen ne gimi nego na wendo thurwa kucha ne teka nyamo gwen dhi siro ngiche ne life is developing koro gima nyaka winjire en sirni nitie sirni manage nying monego ben receive chiemo gotieno to uso godie to wan ma wagi nindo mainge ikelu chiemo sana to won go usi mtoke to ago tingeo ondikne ja county moro kanyo madwa bayo no memelisa te niye no kaw pesa dego iwinja checks and balances maturwa is very bad iwinja as opposed to oganda moko gi ngene mondo wagere kanya kwa chul taxes be gin gionge magendo mang'eny tingene areas mapo governors wa orango ento ginto giloso gango within the area because that one should dictate the economy mane mo go inform economy magwengo ni pesa magi collect gin ga jayi to ka gineno ko kwara ng'eny to nyaka ing'en tabu mag manie udi ng'eny koro ng'ata temo hepo chulo gowi ng'en ka pesa ntie maber to kinyal lepo chulo gowi jagonu ko biro tine midware to ke onge go ting'eni ni kata pondi botanda wai nuru ng'ano na onge abro duogo bang'e koro gigi manya kwarang jotelo wa poko study wa jotendo mineno motelo nwagi pogi bedo kodwa piny mbogi ng'eno gimomiyo gitelo nwaga enang'o what is our weakness our strength wan kanye jogi ok exploga jogi take advantage mar gima wan neno dwani kubiro to wapamone owuoyo mamit gianyre wan wapamni to pok gi study strength marwa nikech abene strength marwa ni education to donyo waketo pesa ma education ing'eni sani kirango ganda ma jo Somali they are very good academically kendo gine mang'eny institutions I don't know whether you saw that one during your time gine mang'eny institutions why gitiyo go population gi matin cha go pesa magiyudo to giwacho nyathini mopuonja to university what ing'eni nyathi mariek nyalo dwaro fees mucho makoyudo to manenga makino konyo ngato I have a classmate ngaki beraka very true
Anga classmate na kibera kelo munu dhiambo doregi. Ne yombo waga in everything. Kati Kiswahili wane joma nibira Nairobi kato yombo in everything. Kana adi marande no irunge St. Mary's yana. Osomo dieregi, I know that was a chief engineer. Today, Okinyal Pi Mwakode. And he was my classmate. Keno ne yombo waga. But the fact that one gine oken resourceful. Jogwengi probably bene kwa kao that initiative. Bora ngo gimani. Te penjiri no somo. Dogi kanye. Dokonyo gweng machana. Attitude ni majoa orang. Penjo maduong ahinya. Mabedi penjo. Kama mano kaka watch mani mugi